Jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen okwedo weche ma osebedo ka wachore ni kweth jolweny mag Jubaland odonjo Mandera kendo rocho arita mar jodak makono. Kowuoyo e kinde manotimo limbe e kaunti ma Busia, kama wacho ni jogo ma odonjo e Kenya kawuok e piny Somalia gin mana jogo ma odar nikech rochruok mag arita mantie piny mar Somalia. Kaka miyo waler kod Lydia Okeyo. En twak ma osebedo ka kelo liet e pachoka. Ayate kin jodak ma Mandera ma osebedo ka bago ng'anyo ka kwedo tiye mar jolweny moko maya Jubaland e piny Somalia ma giwacho ni mono ginindo kaluwore gi rochruok mar arita. Jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen oyango ni mana jogo moringo donje pachoka kadar ringo lweny ma pinyno ema donje pachoka, kwacho ni gibiro timo nonro matut mar ng'eyo ponono ne gin jonjore. Every time there is a conflict in the Somalia side, it definitely spills over, especially if it's Bulahawa and the towns across the border. It affects Kenya. And remember that we have a good working relationship with Somalia as a country. And so when there is those challenges, there's citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya. But we cannot confirm now whether they were forces of war, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians, and so forth. Okwayo ganda mondo mi owetio gi thuolo no mar siao tulo mag siasa. Ahinyato jogo maketo serikal tesre ko wacho ni ponono nitiere gigo mowinjo jopiny ng'e to gibiro lando ayanga. I know there are some people who want to score cheap political benefits from it. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong. Okwedo weche mo osebed kiwacho ni nitie skul moro ma kweth no donjo e kendo dakie, kowacho ni ok en adier ka bende osingo ne gitimo duto ma ginyalo maneno ni arita jo Kenya ongirore kendo mwandu magi oriti. It's no school currently being occupied, as a matter of fact, and so if there are other parts of Kenya that there is a spillover of citizens from the neighboring countries, with Somalia particularly, that will be, that's why I said the security team will work on it to make sure that they return peacefully. No woye kinde limbe mare kaunti ma Busia e chendo mare mar jukwaa la usalama. Lydia TV, Nairobi. Tend arita kwe aluora ma Nyanza kod ma kaunti ma Kisumu golo siem e wi rochruok mar arita kwe.